IEBC goro nolero ni ok ochuno mar mondo mi jolar kom ten pinya kom od bura kaachiel kod kom gavana obeda kod oboke mar digri ka poni idhi mbele kod luo twak marwa isewinjo paro mopogore opogore mar rawere mantiere godo e studio kae medo chwalo kapok ne wadhi wawinjo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne loso e nyasi mar sidho kondo bila nitiere paro ma ang'isi ni mak kata paro mi mako kanyo nyambo ka wadhi mbele. Erokamano Joyce. Natemo wacho ni kata mana joma iyiero MCA level nyaka bedie gi somo moro, nikech ranyisi ka MCA ok osomo to odwa timo oversight ne gavana mosomo, ok obi bedo gi teko kata oteku mar bedo gi ng'eyo kuom gima odwa timo e oversight. Gavana bi nyalo yudo mosomo moseng'e ni MCAs momiya madwa tiyo godo e assembly man tiere ni ok osomo. Aido nyalo kwalou nikech onge gimielewa kata mana weche mag omenda, kata mana kaka locations no otim oningo be ni itiyo godo ok ielewa. So jowa nyaka som, gima temo wacho en mana ni kik wach ni ng'ano nogik e form 4 wena first ne jadigri ka jadigri onge qualification mar bedo jatelo. Gima nyaka wachak wang'e mar ariyo, joma bedo gi digri gi ok gisom gige mana e duogo tiyo godo e politics, gisomo gik mopogore opogore. To digri ni ng'ato nyalo ting'e en kode ober tichalo gimoro mane Yesu wacho ni wa Kaisar miu Kaisar. Abiro nyisi Joyce ni ng'ama otimo digri to tiyo kaka civil servant opogore ng'ama otimo digri to donje politics. Kech politics nigi kado mare, en gi ndhathe maka ok inyal keto kaka wafuasi dwaro michaki ka digri ni midu to ok bine gimoro kuomi ni jatelo. Koro nyaka wapog gigi. Jowa motimo man gi digri mane civil servant kin nono gi mos gin joma riere kendo gin joma serve jopiny e yore mowinjore. Joma ketho ndhath digri ma mineno ni onge gi kore mondo mi ketine chik ni ochuno, gin joma osome to donjo kode politics to ok nyis kode chia mar tego politics no ni kare wasomi ka ng'enye politics to piny nyalo timore nade, piny nyalo gerore.